Okay, piny owacho koni nitiere bilion 16 moseket tenge ma ochwal ne sikunde mopogore opogore ahinya mar siro somo ne jopuonjre madonjo e klas 9 kod mamoko. Penjo ni gin ang'o gini ma omenda mioro ne nyithindo e skul miluongo ni capitation ni? Gin ang'o gini ma odhi timo e skul ma ok winjo bed ni janyuol chak chulo kendo? Nikech samoro kaka iwacho nitiere jopuonj moko ma ok obidhore manyalo chako kwayo jonyuol omenda ma diere king'iyo pesa mawuok kuom piny owacho ok se kawo mago. Gin ang'o gini minyalo wacho? Wan gi dakika 3 kende jaduong' Zablon awatieko twak ni. Inyalo nyiso jonyuol mondo gibed gi ng'eyo ka gitero nyithindo e skul, ging'e bimeyo ni magi pesa mawuok kuom sirkal dhi kawo. Koro in kaka janyuol winjo bed ni chulo magi dhi ne ma mondo kik wuondgi. Free secondary kanyo nitie tuition fee. Pes tuition onego bedi. Pes tuition is covered by the government. Kata pesa moro miluongo ni exams ma jo class 8, kata jo class 12 is covered by the government. Then nitie gik moko matindo kaka salaries and wages. And then nitie buge be ioro gi sirkal. Koro free secondary nitie structure mochiwe nyaka gik gedo. Nyaka gedo be nitie ibiro ni M&I. Koro fees calling letter ibiro neno ndike maber pesa ma sirkal chiwo gi pesa ma janyuol chiwo. Pesa ma sirkal chiwo oket kanyo kaka inyalo chone ga 22,000 sirkal chiwo, then janyuol cover up for the remaining for a national school. Koro every school nigi demands magimedo kaka koro mek PA kata moko ma not covered by the school kaka koro lunch program for a day school is not covered. To koro modong kaka tuition is covered by the capitation. To gigi duto ichulo gi mana ka nyathi obedo entered e gimiluongo ni NEMIS, National Education Management Information System. Koro NEMIS no ema dhi bedo basis mar capitation. To ka pesa michulo gi sirkal no pod otin kiwang'iyo gik ma japuonj principal dhi nyiewo gi gik ma skunde dwaro, the amount mioro no tin ema omiyo Anasa Union wawacho ni higa ni onego bed ni obedo double. Nikech as much as janyuol ong'eyo ni pesa no ichulo, pesa no is not enough. Ema pod iwacho ni mondo med moko. To sani this new other extra levies ema koro hinyo janyuol kokikre gi ni jonyuol mang'eny no lose tijegi ndalo corona, to ng'eny gi pok recover. Kokikre gi the fact ni the economy osemedo bedo marach ka shilling against the dollar be pod medo bedo marach. Koro waneno ka gima somo is in a crisis. Nyithindo moluonge form 1 kata class 9 ng'eny kabisa. Jopuonj sirkal nyondiko to jopuonj pod ok oromo. Pesa ochiw be ogilando. Sirkal nyalo galando ni udhi oro omuom. To biro kawo 2 weeks kata another 3 weeks kapok omuom no oro. Koro walando ni omuom oseket kando midhi or gi account no hitting the banks in two different things. Koro wadwaro ni pesa kik lew. Kaka pesa no pod othin no ore account piyo mondo principals ochak pangre kaka ginyalo run their schools. Nikech nyithindo gi to ng'eny seriously. To madong' ot be ma pod ng'eny kamoloyo kata ma odhi e skul go. Erokamano jaduong' Zablon Awange kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Mano jagoro mar Kupet bade ma Kisumo kong'iyo kaka weche mag donjo e form 1 kata klas 9 chalo odiochieng' ma kawuono. Winjo koywago wach mar piny owacho winjo bed ni kaso chenro mag chwalo omenda ne sikunde. Jonyuol bende okwani mondo miyo ne ni nyithindgi dhi e skul, ka jopuonj bende okwayo ni obed gi chuny mar dhano, kik gibed gi chuny mar le. Ma ka nyathi odonjo to ging'e ni nyathini wuok e familia machal kama, giwene thuolo mar somo nikech gin be maginyalo bedo jogo manyalo kelo lokruok. Erokamano jagoro maduong' mar Kupet bade ma Kisumo Zablon Awange kuom loso gi Ramogi TV anya menyo piny ka wamenyo wach mar somo e sikunde mag sekondar e kinde ma jopuonjre donjo e klas 9. Nyasaye mondo mi oriti, wabiro gweli kende thuolo machielo kwa medo yango matuta